kendo e tielo ni penjo no chal gi ma ipenjo kanyo ni wadhi no ka jopuonjre ichuno kata moko ichuno e course kata pathway moro mapo nono ok en dwache kata hero mare mar mondo mi ochop kar ka. Janyuol ka nigi pressure to interest ma nyathi bende nitiere kar ka, society bende nitiere kar ka. Wayudo ne engineer moro mawuok achiel mantiere kata nyathino ok da bedo engineer kata ok da timo STEM kata ok da bedo jadhula, nikech sani poni itemo gol gimoro ni bed laktar matugo adhula, kosi nya bedo jadhula ma japuonj, kosi nya bedo lawyer mawer. Gigi dhi bedo ka ipogo gi yo machal nade, nikech sani wan gi jok matimo gigo te, to mano gima nokel ponono gi 844 to sani koro ka wantiere CBE ni odhi chalo nade japuonj? Cleopas, mana adier, research wacho ni king'iyo nyithindo masani ok dhi bedo e tich achiel. Mano pogruok maduong' ahinya matimore sani. Nyathi group masani part mare en Gen Z to kata nyithindo ma Gen Alphas mawuok sani. Nyithindo gi ok nyal bedo tich achiel ma ochake saa 2 nyaka saa 9 kata nyaka saa 10 kata saa 11 odhiambo. Iwacho ni engima nyathini obiro loko tich ma ok oloyo di 7. Mano gima research wacho. Tiende ni nyathini en doctor, en ajuoga, to kendo onyalo wer, en gi interest mar wer. To mano is the we are moving to what is called the gig economy. Ji manyo mana gigs. Wacho ni seche 2 an Kenyatta National Hospital. Bang' tieko tijno aringo adhi Maseno University, an gi lecture kuno, adhi puonjo nyithindo. Kinde no dhi kawo ndalo marom kama. Mak mana adieri nyaka wachi gombo maber. Piny dongore ahinya gi weche mag science. Ok awach ni mondo nyithindo chun gi science, kendo Cleopas ok wachungi, to wapuonjogi ang'o miyo muhimu mondo ng'ato otim 1, 2, 3. Nikech king'iyo kata mana e piny mangima, ineno ka ji mang'eny kawo pesa mang'eny ahinya kete e weche mag research and e weche mag STEM. Kata mana e Kenya ka iseneno ka government, sirkal kawo pesa mang'eny keto e weche mag STEM. Koro miyo nyaka waen kara nyithindwa ma joluo be, oganda ma joramogi, ni kik wawe e weche mag STEM. Nikech nyathi seche moko nyaka puonje, nyaka ng'e ni oyo in gi interest ka, to aneno ka gima kama be nyalo timo, gima kama nyalo konyi. E wuodhega ka aselimo sikunde mang'eny, asewuotho mang'eny ahinya ka ng'iyo sikunde Asia, South America, everywhere, mondo wang'iya ni to how are they succeeding in programs margi. Iyudo ka a huge investment ikete sciences. Koro wambe kik waluor keto investment maduong' e sciences, because mano gima biro miyo dongruok dhi mbele mang'eny. To kata kamano, kuonde mamoko machalo kaka social sciences kata sports, sani ne jo adhula chamo pesa mang'eny, mabe seche moko chamo pesa molo kata president, nikech nyathi nyalo go mpira to bata komigi opportunities. Kech inyalo ng'eyo gimoro, Cleopas, to ka ok iyudo opportunities ma expose, ma keti okang' moro, ipo mana ka seche moko talent no obedo mana what we call potential. En osiko mana potential, tiende ni en mana e iyi, en mana e pachi, to ok omiyi thuolo mar expose. Koro gima duong' moloyo ne bed gi exposure. Wa expose nyithindwa, wanyis nyithindwa piny ma oko, mondo wang'e ni nyalo succeed. Kod ikawo yoni inyalo yudo gimoro, kod ikawo yoni inyalo yudo gimoro. Ok wachungi, Cleopas, wapuonjogi ni mondo mi gikaw apat moro manyalo